Chiegni, nyinga Lydia Okeyo. Ohala e chich uso ring'o mabama e boma Nairobi okethore tok jouso bago ng'anyo kaluwore kod medruok osuru e chirono. Jouso go ma tijgi en yang'o ring'o ne ong'anyo ka koro gidwaro mondo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ogol osuru ma omedi e wi uso ring'o e chirono. Notis mag lokruok e wi osuru nochiwnegi chieng' tich abich. Osuru mar uso ring dhiang' ne oidho kowuok silings 150 nyaka silings 300. E kinde ng'anyono, ng'at achiel nohinyore mano kaluwore kod ywaruok e kind jouso kod obila mane koro chuno ni nyaka kegi kod iro malungo wang'. Kulingana na vile tulikuwa tunalipa kitambo, tulikuwa na agreement tulikuwa tunalipa 150 per cow, per carcass. That is ng'ombe ikuwa mzima. Na so far kwa nao wametuongeza tunalipa 300 per carcass. Na plus kwa hiyo carcass bado imegawanishwa. Iko na matumbo inalipiwa kando, makajagia miguu iko kando, vichwa iko kando na ngozi pia. Ile tunasema si halali kwa mtu wa biashara, maanake anafinyika. Ukinunua nyama before uuze umechoma kaa dhao mbili before hata kaa hiyo nyama vile tu imechinjwa tu hivyo before ifike hadi bama umechoma already. So kitambo ufikie hiyo do unapata pia kweli, akisukumwa huko anasukuma pia wengine hivi, nyama inapanda juu, unapata hakuna kazi watu wanafanya. Wengi wetu tujakuwa na nyama, nyama zijakuwa sokoni, customer wamekuja, bei ikakuwa tofauti, alafu wengi wao due to shortage of meat, wengi wajafungua hoteli zao, alafu kazi pia leo iko chini sana. Wengi wao mshahara leo itapunguziwa, alafu wenye wajaajiriwa hapo wengi wataenda na pesa kwa siku ya leo. Kwa